Rawere ma jokanyo e duond bura mar ODM okwayo siasa mathurka mondo otim maino mar rwako rawere dongruok mag siasa kendo tagi okenge makare kar nyayo kwe e kinde campaign mag siasa. Agilose kar dak mamathare kinde romo margi mar nyayo riwruok kod twak e okenge makare mag yudo dongruok. Gikwayo siasa mapacho ka mondo bed gi adier kendo joma kelo ganda kanyakla e chenro mag sirikal. Bende gisiemo jod bura ni oti tijgi kendo giwek siko ka giluwo sirikal di marach. Nafanyaga hizi shughuli every month. So sisi vijana donje chama ginosa form ODM nitie wadwaro ni vijende omi position e ODM the same gi UDA the same gi moko mabiro to jotendwa giwe kelo division e Kenya to wanawacho ni youth for youth movement wadhi kelo amani Kenya to Kenya nyaka walind ok wanya wango Kenya kidhi manya attachment ngato tingi kaka okonego yud attachment alafu kitieko school onego dhi tim at internship yudo internship tek iluori mana gigik moko to bendalo dhi igni besudo. MP ameitwa kwa mkutano na PA wa rais. Ati Faruk Kibet ameita MPs wetu na MPs wetu wanakimbia wanamfuata tu kama flower boys na flower girls. Tutakuwa na chama 2027 kweli? Nasemekana pesa inalala Nyanza na kuna shule imepatiwa 87 shillings. Hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Nikisikia kuna shule inapatiwa 4,000 surely hiyo siwezi kubali. Unakubali? Kama hawa watu wanataka tuwaunge mkono katika serikali lazima wafanyie Wakenya kazi. Ukweli uongo? Na nataka kuambia hawa waheshimiwa wenye kazi yao ni kutembea na kukimbia kuimba sifa za Ruto kwamba huyo rais hatutaimba sifa zake kama vijana wetu wa hapa wa Climate Works hawalipwi.